Yesu wachonwa ni en ye kuon mar ngima. Ng'ato ang'ata mochame ok nochak owinj kech kendo. Dhano osechamo kuonde mopogore opogore. Jomoko osebedo ka chamo kuon bel ka giwacho ni mano ema ber kod ngimagi. Kata kamano, kuon bel ok oseloso ngimagi. Jomoko oseparo ni ka gimadho gik ma mero ji, ma tok lwetgi obet marateng' to ofunj tiendgi obet ka ng'owo pi nikech gik ma gimadho ka. Kendo chuny lwete ka golo pi kata gi ndalo mag oro ma chieng' rieny to lwete golo pi nikech gik momadho ka. Jomoko osemadhogi ka giparo ni mano ema nyalo miyo gibed mangima. To Yesu wacho ni gima nyalo miyo ng'ato bedo mangima ma ok tho en kichamo kuon mar Yesu. Ok kuon remo mitero ne dhako konyuol. Ok kuon mar guonyo mitero ne dhako ka chuore otho. Nitiere mon mane oseternegi kuon remo to nyithindo mane ginyuolo noduogo kethore ma moko obedo jokuoye, moko obedo jomer, moko obedo jochode. Nitiere mon ma chuogi otho mane omi kuon guonyo to bang'e ne gidok gikethore ma kargino nolal kamano. Emomiyo Yesu wachonwa ni kuon ma ka ng'ato ochamo to bet mangima manyaka chieng' en Yesu Kristo owuon. Omiyo kamiwinja, kaw Yesu Kristo, cham Yesu Kristo aeto imuonye to inibed gi ngima mosiko manyaka chieng'. An Apostle George Odindo, kendo in ma ineno channel ni kendo iwinje wach Nyasaye, kaw seconds 2 mondo idi kar subscribe mondo i subscribe mondo weche duto te mwaketo ka iyudi e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth.